Jogo manie sekta mar limbe kod ohala e kaunti ya Mombasa onyiso geno mar yudo ohala e dwe mar Desemba kaluwore kod nyasi mopogore machano timore e kaunti no. Achiel kuom nyasi magigeto en mano madhi kelo kanyakla jood bura mawuok e Afrika ma Ugwe mabiro yuoro e piem mar tuke mopogore thuolo mar chiegni jumbe 2. Jojao kone gi ler koya Mombasa. Jotelo manie sekta mar limbe, ohala kod wuoth ne ochopo Mombasa mar rango ikruok moseketi ne nyasi mar tuke mabiro kelo kanyakla jood bura mawuok e pinje 8 ei Afrika. En nyasi ma jogo manie sekta mar ohala kod limbe kaunti ma Mombasa koni gin kod geno ni biro kelo negi fuongruok. Nitie joma bo wuothe kuonde mopogore. Nitie joma bo dhi limbe Mama Ngina Waterfront, joma dhi limbe Hala Park, joma dhi limbe Fort Jesus, joma dhi limbe kuonde mopogore Mombasa ka jomoko bo dhi e Pirates. Nitie joma be bo wuotho gotieno ka dhi kuonde mitoe ngona. Koro yudo ka Mombasa bo bedo gi joma ng'eny kabisa, to ohala bo dhi malo kwatieko tuke gi kitibedo ka pesa dong e mfuke ji. It is an opportunity to basically improve the local tourism. It's an opportunity to market Kenya. Ni wageni ambao wataweza kuuza mji wetu zaidi na zaidi, ambao itakuwa ni nafasi za kazi kwa vijana wetu, itakuwa ni nafasi za biashara kwa wafanya biashara wetu. Watu wa Mombasa, hino ni baraka kubwa sana ambayo tutaweza kupata wabunge zaidi ya 2,000 kutoka mabunge ya East African Community wakiweza kututembelea hapa. Thoth hotels kod ute mag nindo ikoni osepong', to ni mar kopogore kod tuke go, welo mamoko bende yuoro Mombasa e dwe ni mar 12 e nyasi mopogore. Sama jogo biro, ji makala 3,000 matene ni nitie pesa madhi dong Mombasa County ka. Omiyo en thuolo mar yuayo jolimbe. To wan gi mor mowacho ni Mombasa opong'. Sani joma osetimo booking ng'eny, otendewa dhi ka pong' ma yudo nafas mar nindo nyalo bedo matek. Manen morwa nikech sama gibiro no to giwuotho e Mombasa ka to pesa dong Mombasa. Koro en thuolo ma wayuayo go welo mabiro to wakelo hala machiegni gi ji. SGR iko kwangu, tutawakaribisha wabunge wote wa Kenya kwa sengenya, ngoma za mchechemeko, ngoma za kiasili na kila kitu. Kotel negi kod jatend migao mar wuoth kod apaya, jotelo go ne otimo limbe e lap Mambaraki, masani iduso ka ikruok ne tuke go mabiro chakore tarik 6 dwe ni mar 12. We are 95% done. Most of the structural heavy work has been finished. It's a lot of cleaning that is going on. We are starting to lay the tartan this afternoon. All systems go. Sasa tuko tayari kabisa kuhost all the games. Games zote zitachezwa huku. Najua last time tulipokuja waziri alikuwa mkali sana hapa, wakati kazi ilipokuwa haijaweza kufanyika vizuri. Na captain alichukua ahadi ya kuona pia tutashikana pamoja kuangalia tafanya namna gani. Koro kuonde midhi tugiegi wadhi keto hema, idhi ketie johanda swekra, johala matindo kod johala madongo, joma uso chiemo, joma uso gige mopogore mondo gius ne welo gi ka gibiro. Wan kwayo wakende ne jogi ni giket ler to giwuogi welo gi maber. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Oko oganda mantie kod nyalo mondo mi osir somb jopuonjre ma onge kod nyalo kod